Bende wantiere kamar nyisi kaka weche biro bedo. Kwadhi mbele, kweth jodong luo moko koro wuok oko ka kwedo paro manitie mano mabiro yiero ker mar luo bang' tho mar Willis Otondi ka koro giramo ni onge yiero manyalo time buch jodong luo gi sani. Kweth jodongo ma otendre korka jaduong' Nyandiko Ngandi ma osebedo ka oramo ni ker mar luo koni ker mar luo ok tho yiera kokale rombe ma iluongo gi josiasa makaluo. Noloso bang' ka jatend Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga nyocha otimo romo gi moko kuom jodongo e kaunti ma Kisumu kama ne gilieko ni ker mar luo inyalo yier e dier dwe mar 6 gane. Wach moro malimbo maneno ni oa kanye? Ere kaka ichako idonjo e kind jodong luo? Ng'ama wageno gi chunywa te. Mwasego ni ombulu mondo obed kaka president mar Kenya. Dichak chok jodongo luomo to fisa to nitie michoke jodongo. Kendo lando ni tarik 10 oromo gi jodongo. Ni to bang'e no gibero gi yiero ki. Idwa pogo joluo. Luo dwaro dongruok, ok donjruok. Ramogi ema nokwongo bedo ker. To kodhi e siasa to ker ne oyier gi joluo. Otiyo gi Paulo Mbuya maonge sama nogaje tie Paulo Mbuya. Ang'o modware e Council of Elders to siasa to wan wagone kure siasa. Chokruok mabedo mag jodongo ma ok gin luo Council of Elders kik bedi. Chokruok manyalo bedo ni ok gin luo Council of Elders obed mar josiasa miluongo ni Azimio. Mwano luonge ni mane gibede Kisumo no. Oseluonge ni en mar luo Council of Elders to wan kaka jodongo mani luo Council of Elders waneno ni en mar Azimio.